Pange nango. Ati kaka pagati to apogoragi giga ujo. Ati ta wacha. Anto apange ni 2027. Poda doke Senate ma Migori. Manamanyo 2022. Ndi yori muokrate. Ati yori muokrate. To mana kaka brother na wacho kai. Manyo telo oken ni adwa biro kaka jaduong, adwa biro kaka ngamatin, adwa biro kaka jakanisa, adwa biro kaka ngamanade. Manyo telo en agenda ma in godo, en wich, en angoma ise ng'iyo kumidwa chung'eno. Ma ka umi opportunity no tinyalo loko gik moko mabede yo makare. Gimineno kadhi marach inyalo loko mobed nade. Nikech kuom ranyisi wanyalo ng'iyo kata joma koro wacho ni wabunge matindo mano yier. Nikech kidhi e parliament sani kata county assemblies nitie jok mano yier matindo. To jogi kifuatilia gi be gitimo gigo ma reflect leadership. Be nitiere gimoro ma gitimo mako ochung kama tineno ni ng'ani nwa yiere kaka ng'amatin to chung gi gini ma gimotimore nade odhi godo mbele amo fightful. Koro being ni wan joma tindo oningo wang'e ni ko wadwa chung gi nying mar joma tindo ama en ang'o ma wakele mesa mopogore. Maka nyiso jaduong cha, ka nyiso dayo cha, ka nyiso kijana cha, ka nyiso miyo cha, to dhi winja dier ni kijana ma wuoyo kani ama jaduong ma wuoyo kani nigi paro. Nikech seche moko inyalo bedo ng'ama tin to in gi pach ng'ama duong. Seche moko inyalo bedo ng'ama duong to in gi pach ng'ama tin. Ineno. Koro gima timore, for example koro kaka Migori nikech an adwa dhi manyo kom mar Senate en ng'iyo kaka devolution tiyo nang'o tiyo ne japiny. Ere kaka mobilize kata resources. Nikech ka county owacho kaka county wa Migori yudo between 8 to 9 billion each and every financial year. To king'iyo pesa ni tinwang'o ni almost 5 billion their current expenditure. Gidonge about 3 billion. Migori county wa nigi sub county saboro. Tidwa distribute 3 billion modong. Seche gombe mak you know ni in gang'o in gi pending bills monego be ni be ichulo ka. Makitimo gigite ibro end up ni onge project moro minyalo timo machung. Koro ng'eni kaka in senator nikech you are there more defend devolution